gima nyalo medo e twak ma wan godo ni gin yore ariyo. Mokwongo, kata mana jotendwa mwayiero e ground kacha gowa piny kabisa. Ka giseneno ka ng'anyo liet Nairobi ka koka giwuok oko e mbele TV mondo giwuo. Real issues kama is not about power sharing to giwuoe. Lakini kidwa kwed Gachagua to gitimo nani? Giwuoe. Ma awe wuoyo ka gima ni support Gachagua moro. Ano ka ero politics moro marach cha. Mitiyo gi ng'ato marach mondo iyud gimoro. Iwinjo. Sani nyaka samina ni wuoyo ni. Somo rach kochakore primary, secondary, capitation poko tim. Mamano en gima kata nyocha last week ni iwinjo ka jopuonjre bende ywak kucho ni hawa pok wayudo pesa mara somo mar CBC ni nitiere kaka nyithindo pod okoso kata mana class 10. Donge to kibire mbalariany ka university funding model bende rach. Iwinjo. To help bende gore piny ka. Tiyudo ka jotendwa gi wabunge gi oling thi. Kata gibed mana MCA oling thi. Mar ariyo, siasa mar mbalariany karisma mare osedok piny. Jotelo ma giyiero nikech yiere through delegates ok gitiyo matek mar vote manyachon cha. Miyo teko magin godo bedo manipulated very fast. Nikech kose migi mit bilie to koro gidhi giling. Kasto gimane gidwaro cha ikono gini lingura linga koro obro duoge romo tok gidweche ariyo. To university tingini telo ma intiere kacha en mana igadi. Ka ng'ato choro negotiation gi dweche ariyo, kare dwa loyo negotiations adi. Gima gowa piny en jotelo mwaketo mondo wach wechewa mondo wabed jok mochanore. Koro nikech wasehore to gimbe gikawo orwoko no e yo matang'o marach. Ayie gi jaod bura miluongo ni Honorable Wakili Babu Owino. Osechung gi comrades all his life towards his career. Osebet kotimo kamano nikech owacho pach jopiny ma en chandruok manokale. Ka piny neno to en bendo siko kode chunye. To akwayo ni kade ber ne jotelo ma piny man kod lek mar telo ne yudhe. Gi yudhe te man gi lek. Wawe uru bedo tim sangwenya. Mako mii gimoro ni to kendo koro ichaki iloko tape. In koro injili miyalo okijaro fweny. Ijaro msalaba. Koro wati uru gi chia.